Wangu sauti mara mbili tu. Sirkal kaachiel gi riwruoge ma ok gin mag piny owacho timo kinda mar neno ni Nairobi River otimne ler kaka yo mar kedo gi masira mag kodh El Nino. Riwruok mar Back to Society ne ochako chenro mag konyo jokanyo gi riwruok mar rito alwora kaachiel kod jodak ma Kibra mondo okony e chenro mar keto ler e alwora kata e aora ma Nairobi River. Kaluwore kod jatend riwruogno Abubakar Omanyo, chenro no geto mar bero alwora ka lokruok mar kor lwasi kaachiel koda neno ni jodak ma Kibra ok oyudo masira kowuok kuom ataro ma ikelo kod kodh El Nino. Kitambo hii mto ilikuwa inatusaidia kupata maji ya kufua, kuosha vyombo, kupanguza nyumba, lakini sasa hii hatuwezi itumia. Tumefurahia vile climate change wamekuja. I hope hii maji itakuwa safi kwa kila mtu kutumia, juu saa hii kwa maji Kibira gharama yake iko juu. Tumesafisha kuanzia hapa, lakini mto wenyewe inatoka katika maeneo ya Ngong na mto mwingine pia inamwaga maji katika huu mto inatoka Dagoreti. So ile kitu tumefanya tu sehemu kidogo, lakini tunataka sisi pamoja na wale unaona hapa mapartners tutaenda kwa huu mto mpaka penye ulianzia, tukiusafisha ndio watu waweze kutumia haya maji hata kwa kufua nguo. Uchafu wa Nairobi inachangia hali ya anga kwa njia mingi. Ya kwanza kabisa ni ile hali ya usafi ya maji, ile inaitwa water quality. Kwa mfano sasa upandaji wa miti, wa chakula na hayo vitu ambavyo vinachangia climate change havitawezekana, kwa sababu huwezi ukakula mboga ambayo imetoka kwa maji ya chafu, imepandwa kwa maji chafu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tuwe na maji safi ambayo inatembea na iende kwenye hizi zinaitwa constructed wetlands. Maromo miere